Kod mano mar The Standard. Ka The Standard iwacho kae ni jatend piny Kenya William Ruto sani koro osetimo maber e weche kedo koda maundu, kata kamano wechege mag mibadhi to podi ok osetimo makare. Mago duto wabiro bedo kwa ledho. Mane en jatend piny Kenya William Ruto bende koro nonyiso mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta bende koro nonyiso William Ruto ni weseyo telo mara ni emomiyo pok utiyo makare. Nyaka sani pod otamo watama chopo singo mane uchwalo ne jo Kenya e kinde mag campaigns. Mago duto nyaka Ramogi Tv wabiro bedo kwa lidho ni nonro mar gazet. Tok mano to Cleophas Oluoch donjo kod nonro mar weche tuke. Akeni tuke mage mane obedo makare gi kod irani Cleophas. Weekend tuke obedo mathoth anya to kawuono ne warango tuke ma pachoka tainya bende mago ma otere kodwa ahinya. Ang'wa chako drango weche ma diponi kelo koko e weche go mag adhula ka oganda ntiere pap. Wano Gor Mahia yudo kum mar tuke abich molure ma gidhi bedo ka gitugo ka gionge kod johera magi. To bende ka gidhi bedo gitugo alap ma Kasarani ochako chwargi kacha kod fai maromo nus milion kama chielo chakno go gi macheni ni milion 2 nikech ka en milion 1 gi 900 gi wiye mano mana milion 2 monego bende gichulo kaluwore kod gigo mane johera gi oketho kaluwore gi tugo mane gitiere godo kod club no mano mar Murang'a Seals ma bende no bag kacha alap ma Kasarani. En ang'o makelo paro machalo kamagi? Adhula en tugo maber, jomage maketho adhula ka koro miyo johera gi koro gibedo kar kacha. Kata kamano johera mag Kogalo osewacho ni gidhi chopo kacha kaka johera mag tim machielo ma gidhi bedo ka gigochogo mondo gichopo kacha to gipaka Kogalo ka giwako lep jok mamoko ma gichopo kar kacha. Lewni ma gidhi loko lakini gin mana jok. Gidhi ng'eni ng'awa jagor ka koro gichopo kar kacha. Lakini gino mwanyalo kogi kinde duto Cleophas wang'e ni johera mag gore kinde mag tugo gijakelo tulo moro matin. Gine maponono no migi kum. Gibede jomobolore. Mpira kotugi tugo kolo to nego benu accept kulocho bendu u behave mana e yo moro makare maonge ketho gimoro amora. Ang'eni mago duto ibiro bedo kiledhonwa kawuono. Mago bende kachiel koda ka tuke mamoko ma bende wano kar kanyo tuke mano timore weekend mano kano arango kacha club no USA bende nitie Euro ma koro bende goyo e pinje maoko kachiel koda ka migoyo pachoka World Cup qualifiers ma bende goyo Africa ka kore rango tim mar Kenya orakre go tim mar Gabon kendo Gabon go Kenya gonde 2-1 kama chielo Gabon bende go Burundi nyoro gonde 2-1 Burundi bende no osego kawuono Seychelles gocho kacha kod Kenya Kenya osegon kanyo ni louru jogi nke jogi no osego ntie kama no wogi gonde mochomo mana uchiel gi wiye ka koro gidhi timre nade kinde ma wanyalo mana kwa hawi maber ne tim mar Kenya ni gimbe gitema ne gigo tim no mabende nosego kik ben ni kae bende idwa gogi kwayo ne mana tim mar Kenya hawi maber kinde ma koro gitugo kod tim no ama gitugo godo odiochieng' ma kawuono. Tok mano Cleophas chieng' wuok tich ka chieng' wuok tich wantiere kanyo kod chenro mar kaka wanene ma bende biro bed kitayo kanyo kod Victor Otieno maka juma mano kochakore saa 2 nyaka saa 4 mar okinyi. Tok mano kango chopo kanyo saa 4 Cleophas to donjo e chenro mar mbako romo. Odiochieng' ma kawuono en odiochieng' ma bende yango kanyo kaka World Children's Day. Odiochieng' ma bende koro ing'iyo ratiro mag nyithindo mopogore opogore pacho kae. Mane mbaka ma bende abro bedo godo odiochieng' ma kawuono mar mondo mi wang'ane ni to gino kenge mage ma bende nyalo go ahinya hinya e kedo ne ratiro mar nyathi. Kaluni wanyalo yudo ni nitiere nyithindo moko ma ichocho ratiro margi to buche makamago bede doho kacha kuom kinde malach. Gino mamiyo nyathino ok yud ratiro mare yo makare. Nyaka Ramogi Tv mane mbaka mabro bedo kwa goyo mar mondo mi wanene ni nyaka sani piny Kenya to sechopo kanye e kedo ne ratiro mar nyithindo e pacho kae. Ka bende nyithindo duto odiochieng' ma kawuono wanyalo mana kwayo ne gi hawi maber odiochieng' ma kawuono makoro en odiochieng' nyithindo e piny mangima. Omiyo kochakore sani nyaka Ramogi Tv ichako tudri kodwa kichwalonwa ote penjo paro moramora kokale namba mar ote machuok 236000 mbui marwa mar Facebook kaka pile ibiro yudo Ramogi TV X @Ramogi TV YouTube kachiel kod Instagram bende ibiro yudo wa Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur mbui mara mar X @JoyceOdur_. Nyaka Ramogi Tv tudri koda e mbui go duto ma motingo Facebook, X, Instagram kod TikTok yudo kacha Cleophas Oluoch machiegni nikech ma en rupe mokongo walutondo weche. Tumeambiwa sijui nini kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake. Sijui serikali iliyopita hasa kesho yake mtasema hata watoto wakikataa kama mama akikataa kuzaa
So onge odiochieng' ma chieng' tuch mapodhi mok pesa donjo rangayaka. It doesn't matter how much. To nitie seasons ma pesa donjo kama dongo. Wadhi kodi store ineno bando man ge store. About $150. I'm happy, I'm reluctant, I'm not selling soon. Nyakora jonga yaure kino machiegni mantiere kae weche manyien maga rupiny makoro bende waikoni okinyi makawuono wachako ni jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta koro bende okwero jatend piny Kenya William Ruto ni owe nywande e weche mag siasa ahinya to owe moko kode mano wacho ni kuom rem mano tayo piny Kenya e yo makare kendo rem chopo singo mano miyo oganda jo Kenya. Jatend piny machon no bende no wuoyo ka ntiere county mano Makitui gwenge mamwingi e kinde mano yuoro e nyasi mar lamo mano kotene kod jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka kod jotelo mamoko mano kwedo kit telo ma Kenya Kwanza osenyiso ka koro mano nyaka ne gikaw telo e pacho ka. Ne en nyasi mar lamo mano kelo kanyakla jotend siasa bura kotelne gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nyasi mano bagi od lamo moro mantiere mwingi e county Makitui. Jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta onyiso jatend piny Kenya William Ruto mondo gol nyinge dhoge kendo wek siko keto ne seyo e wire mtao piny Kenya kaka winjore ka oganda jo Kenya sane yuago pek mar ngima kotelo maragoko. Mimi hiyo mambo ya kuogopa iliisha. Tumetishwa, tumeambiwa sijui nini, kila saa mtu akishindwa njia ya kufanya kitu yake, sijui serikali iliyopita. Kenyatta kwa jo siasa mapacho kwa mondo bed jo adiera kendo giweku wuondo ganda jo Kenya konyiso yie mare ni piny Kenya pod biro dokie wange e kinde mabiro. Kila mmoja wetu ako na jukumu ya kujenga taifa la Kenya. Kila mmoja wetu ako na pahali ambapo anaweza kucontribute kuhakikisha ya kwamba nchi yetu imekuwa, tumepambana na umaskini, watoto wetu wamesoma na nchi yetu iko na amani. Jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mano yore nyasino onyiso yie mar giriwruogno ka koro gisingo makore kanyakla nyaka yiero mabiro. Nataka sisi tusikane katika Azimio. Yeye afike hapa na mimi na ndugu yangu Eugene Wamalwa tufike Western. Kwa sababu tumeona the fourth president yuko hapa na anifikirie Central. Na tuangalie mpaka tufikirie Coast. Na baba kwa sababu alikuwa anasimama na alikuwa tufikirie Nairobi. Huyu mtu anapiga peke. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka osingo ni ok gibiro kod duoko mar duol matawo twak mar kelo winjruok e kind Kenya Kwanza gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ponono ni okotingo timo nonro e wi duoko mar yiero mokalo. Mimi Jumatano tunakutana na ndugu hapa anasema Eugene Wamalwa, we were given clear instructions. Kama hakuna kupunguza gharama ya maisha msiweke sahihi. Nataka nijue kama mnakubaliana na watu wa Western kwa mambo haya. Na sio kulazimisha yote, ni haki. Bende oseo pinyo wacho kuom temo nego siasa maduond buche modhuro kata multi party ko wacho ni mano en ataro mar chike mapachoka. Nyakora mogejwang sigana machielo mapontire kar kanyo korangwa yuda ni ma timore gwenge mopogore jeni jatend piny Kenya William Ruto bende koro kwedo ripode mano mayangore ni winjruok mar mauta e kinde sirkal mar Kenya kod mano mar Saudi Arabia ni kod mibadhi. Ruto ne owacho mago kane chopo e alam mane bagi county ma Bomet kama bende ne owacho ni winjruok makamano osekelo resruok ne Kenya ma bende koro biro duoko kata biro dongo uchumi mapacho kae. Jechungweche mago Ken Muga miyo waler mar wachno. Jatend piny William Ruto ne oriwore gi jopiny e county ma Bomet e lamo mar kanyakla kama wacho hala mar mauta e kind Kenya kod piny Saudi Arabia nomakie mach. Ruto wacho ni ong'eyo kuma otere piny Kenya kendo onge mibadhi e ohand mauta madhi nyime. Mimi naendesha serikali yenye iko na uwazi. Hizo contract zote
They are available. Ziko bunge tayari. Wacheni kutuadaa ati mnataka tuwapatie contract. Contract iko public. There is no secret contract anywhere. Ruto ne oloso bang' kweth mar Azimio la Umoja golo ywak. Nitiere mibadhi ewi orak mayande ne ochiw ne kembe magoma mauta kakele pachoka. Badala ya kutuambia we must prove that it is a scam, let them prove to us that it is a scam. The stakeholders in the petroleum product industry themselves have confirmed that what we have done is the best for Kenya, is the best for every citizen, and is the best for all the stakeholders. Jatend Kenya bende wacho ni winjruok gi Saudi Arabia osekelo resruok ne Kenya yore mathoth koruoko daka tego siling mar Kenya. Tumefanya MOU ya kuhakikisha ya kwamba tunaweza kupata kununua mafuta, kampuni zetu ziweze kununua kwa pesa ya Kenya badala ya kutafuta madola. Today, all oil companies, oil marketing companies in Kenya, they buy fuel, they buy petroleum products in Kenya shillings. Yakineno, jatend migao mar teko Davis Chirchir na oyudore kama tek bang' jopiny rogo ne kendo miyo chungo twak mare oiu kata kapok ne oloso. Gino manenore ka gima ote ma jopiny ne ni godo ewi midhiero ma okwako sekta mar teko e thurka. Jatend piny William Ruto ne odokne kaka jatelo maber. Mumesema kwa mfano hapa Bomet mambo ya stima. Na mimi naona mnapigia kelele waziri wangu Davis. Mnasema hajawapanga na stima. Wacha niwaambie story. Ewi twak madhi nyime kind sirikal kod Azimio, kweth Kenya Kwanza bende koro sani owacho ni kaponi wach chenro mar gero udi manengogi yot owito oko e ripot ma idhi gol kod komiti ma oyiedhi ma osebedo katayo twak, to gibiyie kod ripodno. Giloso bang' Azimio bende buogo kuno ripodno ka okonywandi e wach pek mar ngima. Let me announce to the country from straight here in Bomet, the same way they are telling us that they are deal breakers. Hata hii yetu kwa mambo ya housing levy, that one is a deal breaker. Mimi siwezi kubali mtu yoyote ambaye ata insist kwamba ati lazima tutoe housing levy, bas mkutano ya mazungumzo itaisha, mtu arudi kwa barabara afanye ile ambaye alikuwa anataka. What Aaron is saying is very disconcerting. No matter what you negotiate, please, Your Excellency, do not deviate from the plan. Stick to the plan. Stick to the agenda. It is bearing fruit. Jatend piny mabende igeno ni dhi e limbe mare ma piny Jerman odhiyo ma kawuono ne omedo dok ne wuodhe mage ma pinje maoko ka wacho ni gin mago makelo ne Kenya ber lilo. Ken Muga, Ramogi TV. Piny owacho koro yango kenge mago mag rakruok kod midhiero mikelo kod koth mapek masani bende koro osekelo tho mano mar ji 61 ka moko buora pod dong kod achiedh nade e gwenge ma thurka. Moko kuom okenge ma piny owacho koro keto oting'o koda ka tiyo kod ndeke kalapapla mago e reso joma koro pi omonjo apoya. Magi timore e kinde ma koro ringre mano mar apisas ariyo mago mag choko osuru pacho kae mago pod manyo pi oywero mano Msambweni e kaunti ma Kwale gikone ne oyudi. George Bati ni kod ler. Oboke mogol kod jalup jatend piny Rigathi Gachagua oyango kenge ma piny owacho keto e reso ganda ma midhiero mar pi oula nyalo biro gore kuomgi. E oboke no jalup jatend piny oyango counties moting'o Mombasa, Garissa, Tana River, Makueni, Marsabit, Kilifi, Kwale, Meru, Isiolo, Turkana, Samburu, Wajir, Homa Bay kod Busia kaka counties moseyudo midhiero mathoth nyaka nyocha kodh El Nino chak chwe pachoka. Kaka okang' mar reso ganda, oboke no yango ni kalapapla mag sirikali dhi tigodo reso kod chwalo kony koting'o mago mag chiemo ne oganda ma oula omonjo, ka chenrono idhi tae log tich mar jolweny ma pachoka. Ndekego bende biro lorore kor gwenge mar menyo chal mar oula. Andikano mar jalup jatend piny bende okone gin kod tudruok ma kinde ka kinde kod jokanyo mamoko, kendo ni omenda oseket mar gero mwandu koting'o lalo kod apeyni ma pi oula oseketho. Oboke no luwo ni piny owacho keto wang' ma ok diemre ne geng'o tuoche ma ikelo kod pi ma ochido kaka nyaldiema, kendo ni arita bende dhi jiw e kuonde ma ji ma pi odaro ojotie. Mondo magi ochop kare, kauntis okwa mondo keto kenge ka oting'o golo omenda mar jolo chenro mag sirikal mamalo e rakruok kod midhiero mikelo kod kodh El Nino. Piny owacho mag kauntis onyisi mondo mi oyaw wang' kuonde ma pi oula luwo e bombe
ka oganda modak e gwenge mani piny bende onyisi mondo dar kendo odhi e kuonde moting'ore gi malo. Kaka yor bet motang', oganda okwa mondo luw weche mag jokor chal kor lwasi kendo joriembo bende okwer mondo kik riembe pi oula ka jowuoth onyisi mondo kik tem yoro aore mopong'. Sirikal oyango okenge ma kamagi e kinde ma jopiny ma Tana River dar kaluwore kod pi oula ma omonjo miechgi. Mzigo anachelewa, Honda watoto wanasimama barabara, ujaona watoto wanabeba zombo. Sasa shida ndio hiyo. Nataka darbala, chakula, watoto wakule. Sasa tunaenda barabarani tungoje gari atuteremshe mare lefti. Sasa maji ni nyingi, iko na mtoto, iko na mizigo. Wengine hana pesa. Unaenda tu hivi unaenda. Unabeba na kichwa. Na hatuwezi sisi pia. Nataka darbala, unaomba darbala. Duol mar Red Cross okoni gisechako chiwo kony koting'o dar oganda e gwenge ma pi oula nyalo monjo e kaunti ma Tana River kaka yor geng'o masira ma oula nyalo kelo. Watu hawa tumewaahidi kwamba kesho, leo jioni na kufikia kesho itakuwa tumeweza kuwapatia vifaa vya kuweza kujikinga wakati wa usiku, ikiwemo mosquito nets, blankets na vifaa vingine vingi. Red Cross bende okoni gitiyo kod riwruoge mamoko e neno ni tuoche ma ikelo kod pige mochido okoluwo oganda nyaka kuonde jot magidhiye bang' resogi kawuok e miechgi ma oula monjo. Unakoenda leo pengine huenda kusiwe na maji safi na salama ya kunywa. Kwa hiyo tumewasiliana na shirika la Helping Hand ambao na wao pia wanaweza kusaidia katika kufanya water tracking. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linahitaji inahitaji washiriki wengi kuweza kuja kusaidia katika familia hizi. Pale mahali wanapoenda ni mahali ambao county government imeset aside, imewatengea waweze kuenda ili wasiweze kutana kupata matatizo haya ya mafuriko. Magi timore kinde maringre apisa ariyo moyangi kaka Joram Maina kod David Ng'ang'a mancha tiyo e telo mar choko osuru KRA bade makwale oyudi bang' pi oula ywero nyamburko margi e kinde mane gitemo ng'ado lalo mar Hamisi e apaya mawuok Lungalunga kadhi Mombasa mane pi opong'o. George Bati, Ramogi TV. Maromo ji 33,609 osewito ngimagi e masira mag apaya e higani. Mano ka apaya ma Nairobi Nakuru ema koro osenego ji mathoth ahinya. Mano maromo ji 173 higani. Ma oyangi kod duol mochung' ne rito ngima ji e apaya NTSA mane obago nyasi mar jiwo yore mago mag kedo gi masira mag apaya. Jofwambo mar Judith Omondi lero mathoth. Jumapil mar adek mar dwe mar 11 higa ka higa piny Kenya bedo kod nyasi mar paro ji mane oyudo masiche mag apaya kendo keto okenge magichano duoko go masiche gi piny. Kawuono nyasi gi ne obagi e counties ma opogore kama oting'o Kisumu, Nakuru, Mombasa e kinde mamoko. Anayudo accident e kamara 2017 tarik 19 dwe mar adek. Kanye mana lal e lweta be kanye matienda neno turie boyudo chumbe. Gima nyalo wacho accident seche matimore wakwayo joma nigi lony mondo sudu machiegni nikech aben joma nigi lony ne machiegni ok ndaturo tienda ok nobedo nigi plates tienda nigi plates nikech joma ne resa ne gionge gi yo ma ginyalo resago maber to be na kinyalo dhaw negi nikech ne gidwaro yo ma de gikony go ngimana. Kaluwore gi lipot mar NTSA, higani mangima maromo ji 3,609 osewito ngimagi kaluwore kod masiche mag apaya, ka dwe mar 10 kende to maromo ji 330 ne owito ngimagi. Kaunti ma Nairobi ema otelo kod thoe mikelo kod masiche mag apaya gi 53 mag masiche duto ma osetimore e pacho ka iluwe kod Kiambu. Kata obedo ni kwanno ni piny ka ipimo kod higa ma okalo, dwaro nitie mondo med jiwo kenge mag duoko piny masiche mag apaya. Kaunti ma Kisumu kama bende ne obagie nyasino, riwruok mar jorimba pi koko ne owinjo duoknegi nengo mar tiegruok piny mondo mi ji owe luwo yore mamoko e timo puonjruok e riembo. Batanyalo kwayo maybe driving schools mondo punguza nwa bei mar fee mwachuli schools mondo at least kagi nyalo punguza to 50% nyalo konyowa. Then NTSA be examination like NYS training nwadhi gidwaro nwadhi timo examination kata test wakwan mondo gitimnwa test no nikech kata kawuono we worked and we partner kodgi no to moyo mano akwayo ni jo boda te ka NTSA nyalo understand wa to train wa nono examination. Kisumu apeini ma NTSA oyango kaka kuonde mathoth ne jowuoth yudie masira mag apaya gin Fort Tenan, Muhoroni Road, kachiel kod Katito, Sondu Road. Wang'eyo ni wasetimo mapping gi County Transport and Safety Committee where I'm the chair. Ni mwaneno ni kuonde ma waluongo ni black spots. Aparo ni Ojola en one of the areas. Kuonde manitie chiri ni machiegni kod
kod barabara. Aero en one of them. Ki dhi Sondu bende nitiere, Nyamware, Muron. Mago kuonde mwase mapot, mwase keto plans ni waketo signs ma nyiso jogo manie barabara ni ka digi speed mamalo mapiny. Kaunti ma Nakuru kama apisa mag NTSA Kenha kod mamoko ne ochopie gikoni gichano keto tipo mamako rapim mar ng'we nyamburko mondo duok piny masiche mag apaya gi atamalo 20. The CS of Transport and Roads directed that speed cameras be erected in various high-ranking places along the Nairobi-Nakuru Road, what we call the A8, and various places have been identified in which there is a process of trying to procure those cameras that will ensure that there is enforcement in terms of overspeeding, and we anticipate that with that measure we shall reduce accidents by 15 to 20%. Kwan mar masiche mag apaya kata kamano higa ni odok piny kod maromo ji 300 kipimo kod higa ma okalo. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakura Ramogi Jwangi report ma Judith Omondi koro walore gi kanyo. Weche manyien ma pod medo donjo kanyo Nyakura Ramogi Jwangi thoth ka warango jo makoro nie mbui karka giwacho yo machalo nada ka le otimo kare de kaka poka miyo jo istulo mondo donj ka koro mondo mi okelina ne nonro mar gazet Nyakura Ramogi Jwangi moko ngachak yote mawuok e gwenge maseme ayudo ka ni mae Zako Nyango wuod Seme oyawra ahinya Cleo kanyo kod Joyce awinjo kendo neno maber ahinya cheno mar piny kodho chwe mathoth e gwenge maseme mano Zako Nyango wuod Seme ero kama ne komote mar Zak ka kwa chelo bende wan gi Jalango Otieno ni chendo kar kae mano ka mbui mar Facebook awacho ni kar konyo jopiny mayudo masiche mago mag koth Sakayo to dich gi miriambo gi choko osuru ero kama no kompachi ondege kanyo en anniversary follow mano mar Ramogi TV maiga mar 2 Nyakura Ramogi Jwangi ka wantiere kar kaka Ramogi TV Evans Abiero wachne no akentiere ka Bondo ero kama ne Charles Lwanga ma mwalimu Charles Wanga Ogato maneno waka wuok Nyamira County awacho ni well tuned kantiere ka kod jaoda mano Jacqueline Kwamboka awacho ni tuko pamoja ero kama na nyenye kumote mari Charles Opon mano Thuon Meja awacho ni hapo Ramogi TV Antana River jidar kendo lit sana awacho ni to jogi jogweng awacho gi ni nyaka koro ji chamo mchele sayote ote mari chopo kar kanyo Charles Otieno pod wacho ni Ramogi oyawre opodo Charles ka wuok ogwedhi Masai ero kama na inya kod jogo duto motudore kodwa mbui mago mag Facebook, X kod mano mar YouTube ero kama na inya na kelo ni weche manyien nyinga Cleophas Oloch jakisumo kanya kwar moke onyo kach sango aweye lwet Joyce Oduor manya ugenya magoro data mo senoro magazet kikiri mabor gazet ma Daily Nation kod The Standard oyikore go maber ka intiere kod jafwambo Eriko Keo Kizito kete manaka Habari Gladys. Niko salama. Naitwa Mokaya Junior na kupigia simu kutoka Viusasa. Na kupigia kukujulisha kwamba wewe ndio mshindi wetu wa 100,000 shillings courtesy of Jipange na Viusasa. Wow. Umekuwa ukijipanga na Viusasa? Thank you very much. Yeah. We are rewarding you with 100,000 shillings. Unahisi aje Gladys? Nimesema asante kwa Mungu. Jipange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni. Ohala gi mwando wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mabedo brand, ono bende gimoro amora mitimo en gima timo ang'o makelo pesa. Wakonyi dongo ohandi ka wamiyi yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro
kasto golo nyinyo. Mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi e savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno. Mana e Ramogi TV. Chieng' tich adek ka tich adek. En oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kare jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo ok no timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile buch jopiny to tie kunde moko bende japiny mano golo lo molos go kembe gi eki nisa ni koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa 3 otieno. Kik bai. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwayi ni mondo ing'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singin. Hango na gimoro amora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Jogi paro ni pifo param ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sarpanch ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Oyaore kendo nyakora mugia juang kamoro mora ma intiere okinyi makawuono ageno no okinyi mari dhi mbele e yo makare gie thuolo ni wadonje nonro mar gazet ka okinyi makawuono antiere kae kod Eric Okeyo Kizito wadaka thuolo makende mar nono ni gazet mar Daily Nation kachiel kod mano mar The Standard machigna hinya Eric Okeyo Kizito e nonro mar gazet ichieo nade okinyi makawuono chieo makare Joyce kendo wadwoko erokamano Nyasaye momiyo ngima kendo miyo odiochieng' makawuono wadage. To Joyce kalidho wang'a oboke gi tanena ngero moro biro na mawacho ga ni nyarachiero goyo bul motuch. Oro kia ni bul otuch mago wadhi yudo mana ka nitie oboke ma wadhi rango sani gi. Haya. Nyakora mugia juang ageno ni winjo gima Kizito wacho kanyo kata kamano adwa wachak kod gazet ma Daily Nation okinyi makawuono kaka pile walidho mana awiye. Kiero gazet mora mombori e kin mano ma Daily Nation kachiel kod The Standard inyalo dhi nyiewo kata kamano inyalo nyiewo gigi duto kalore ni gazede ma kamagi gin mana shillings 60 e pacho kae koro kiero tinyalo nyiewo ma Daily Nation kachiel kod mano ma The Standard tibedo piny tisome yo makare. Kwachako kod gazet ma Daily Nation okinyi makawuono wang'ane gigno ma gazet omiyo pek okinyi makawuono to mana kaka isewacho Kizito nyaka sani koro iwacho kae ne tok usuru mabende koro nyaka sani koro medne jopiny matamra gi nono. Sirikal ma pacho kae podi geto mar hinyo jopiny. To manen kokalo kod omenda mopogore opogore mabende wabro bedo kwa chulo kwa dhi manyo services mag piny owacho kachiel kod mago mabende biro bed ka igowa fai wan kaka jo Kenya. Ka bendi wacho kae ni nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto keto maino mare enono ni migepe mopogore opogore kata ka jopiny dhi manyo services e kuonde mopogore opogore to chulo omenda. Gimo mako wang'a kae nyaka sani koro nitiere kaka migepe mopogore opogore mag sirikal. Sani koro ketne gi target mar gi Kizito. Ka nyaka sani target makamano monego bed ni gichoko mano obede omenda ma jopiny chulo kodhi manyo services kuom gi kata kobede mano miluongo kanyo ni fai kata levies
en bilion 431.2 bilion monego bed ni gichoko. Matiende ni nitiere services moko ma ponono jopiny osebedo ka yudo nono, kata kamano sani koro mano rumo nyaka ichul gimoro. Joyce, ma wach makoro bendo wache kanyo malong' ahinya nikech king'iyo telo mar Kenya Kwanza kane gidonje telo, wach mane ineno kane giketo maino en ne choko osuru. Mamae nomiyo osuru noidho malo ahinya mago mijuogo jopiny. Koro ka osuru noseidho malo kanyo ahinya, ineno ka koro wacho ni telo mar Kenya Kwanza koro ngoto wang'e mar medo golo pesa kuom jopiny, ka koro gida tiyo kod yorego miluongo ni fwai, omenda mag somo magida juogo skunde mago ma colleges, mbalariany, gik ma jopiny dhi yudo kuom piny owacho mochuno kaka oboke, kaka nyicho aseneno kanyo bendo ketgi kanyo. Magi yore ma koro telo mar Kenya Kwanza da tiyo godo mar yudo omenda magi wacho nang'o kuom sani gigeto mar choko bilion 112 mar mondo mi gichop bilion 431. Manyiso nang'o, kwang'iyo yiko omenda mokadho ne ochok bilion maromo kanyo 300 gi wiye. Koro bad migepe mopogore opogore mag piny owacho koro mi tich kanyo mar mondo mi ochok omenda. Koro jogo madatimo kosa mopogore opogore, mago makosa mag apaya idwa go gi fwai kanyo, wechego ma jogo madhi manyo weche mag lope kidhi timo kata search ka survey kachacha, nitie omenda makoro idhi juogi ka ni juogo 1,500 sani koro dhi chopo 2,000. Kwanyalo mana ng'iyogi, kwanyalo mana dhi malo matin mar mondo mi wang'ia ni to gin medruok kaka mage makoro nyaka sani koro oket ne jopiny. Wanyalo mana ng'iyogi kae kizitano ka gazedni mar Daily Nation omenyo ne jopiny kanyo yo makare. Kwachako kanyo kod magi ang'eni gina yudo passport, nitiere kanyo kod ordinary mano passport mar pages 34. Osebed kiyude kanye nengo mar shillings 4,500 nyaka sani ibiro bed kiyude kanye nengo mar shillings 7,500. Mano en medruok mar atamalo 67. Wantiere kanyo kod temporary permit, osebed kiyude shillings 300, sani koro mede nyaka 1,000, medruok mar atamalo 233. Wantiere kanyo kod kapo nono ni passport mari olal, joji ne chulo 12,000, sani koro idhi chulo 20,000, medruok mar atamalo 67. To ken mana mano kendo kizito. Wantiere kae kod jogo maponono iwacho kanyo ni ndikruok mano kidwa yudo opande. Wantiere kanyo kod osebed ka onge gimoro amora ma japiny osebedo ka chulo. Ponono ni dhi mana kacha go boke mano mar nyuol mari, ID mar jonyuol magi kende, sani biro chulo 300. Wantiere kanyo kod ponono ni idwaro mar mondo mi ID mari olal, tidwaro ni replace 100 kende ma jopiny osebedo ka chulo, sani koro en 1,000. Kipande ni nyaka sani koro ji rite yo makare mar mondo mi kik olal. Kalure ni gipek mar ngima sani, kidwa chulo 1,000 kilalo opande en omenda mathoth ahinya. Wantiere kanyo kod keto lokruoge opande mari, mano to onge lokruok moro amora e nengo, kaachiel kod mamoko go kizito. Joyce, kineno gigo moket kanyo e wang' gazet kanyo, gin gigo manyiche jatend migawo mar arita Kithure Kindiki nokete gazet notice, to chien kanyo be nyiche ogolo gazet notice no kowacho nang'o ni pach jopiny nokokawo. To koro kata ka pach jopiny nokokawo, ochiwo thuolo mar mondo mi okaw pach jopiny, ma kawo pach jopiny rumo tarik 10 dwe mar 12. Kosekawo pach jopiny, en bende oketo kanyo ni kochopo tarik 1 dwe mar 1 mano higa manyien, gigi dhi chako tich. Inya paro nitiere omenda manoketi, to nitie moko manyoduoko piny to moko be nyoko duoko. Kaka kawo kipande, sani koro owacho nang'o dhi bedo 300 mopogore gi 1,000 mechoket ka. Koro magi gigi. To kata mano mar kilalo pande bende nowach ni nonego be ni replace gi 2,000. Mano bende sani odok piny at least. Kata kamano pod ong'eny. Pod ong'eny, Joyce. Koro kineno atamalo ma gigi omedre godo, en atamalo maduong' ma japiny ma sani koro wach mar ngima omako modiyo mako gi magwar. Sani koro dhi medo winjo matek nikech kineno gik kaka ochan gi kanyo, kin gigo madhi golo omenda mathoth ofuko japiny. Koro japiny omak kamoro amora, kodok e yore mag nyiewo chiemo omake, kodok e yore mag yudo oboke mag piny owacho omake, kogo koni omake, kolok ng'e koni to omake. Koro japiny mar Kenya pod winjo matek. Nikech to king'iyo Joyce gigi, iyudo kata ka bengi mano mar piny mangima IMF nyiche Kenya dhi yudo hola mar bilion 103. To nyisgi nang'o ni mar mondo mi gichul gope magin go ka, ni nyaka koro gimed osuru malo. Mane ma koro telo mar Kenya Kwanza timo mar manyo pesa, imanye gi yore te.
ichido jopiny. Ichido jopiny. To kopogore kata kod mano, ponono idwa nyiewo lo, kidwa timo official search, ne en 15,000 kanyo, sani koro mede kanyo nyaka 2,000. Kidwa replace title deed mari kata oboke mar lo, ne en 500, sani en 5,000. Nitiere kanyo kidwa incorporation of a trust, mano e wechego mag lo, ne en 500, sani koro en 50,000. Ne jogo ma koro dwa yudo oboke mar nyuol, mano mar nyithindo, kapo nono ni i-register sani current birth certificate, nen 50,000, sani koro medore nyaka 200. Kidwa yudo oboke mar tho, ne en 50, sani koro en 200. Ponono ka ideko kapok imanyone kata nyathi birth certificate, ne en 150, sani omede kanyo nyaka 500. Nyaka death certificate kideko kapok iyudo, ne en 150, sani koro mede nyaka 500. Kwa neno medruok magata malo kanyo gin mathoth ahinya, magi mana weche manyaka sani koro pod ibiro medo hinyo japiny. Joyce, ne mano mar incorporation of trust no en atamalo 9,000 kod 900. Atamalo mapok na winjo no med godo gimoro nyaka nene. Omede kod wanyalo wacho kanyo no mede kod 45,000. Nikech ne en 500, sani en 50,000. Mano omenda makore lach makoro kimede godo. Kora kia ka jopiny pod ibiro neno ni omanye e yo makare kose gibiro timo nang'o. Kata kamano nyakwara Ramogi Juang, wach makamano mipeke it gazet mar 4 walidho ni alidha matin. Adwa ni wang'i ane wach machielo med gazet ni mar Daily Nation nomiyo pek malo kanyo. Wang'iyo mana weche makawuono gi mulo. Kwang'iyo bathe kanyo Kizito, it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3 ma bende angwa dhiye. Wantiere kanyo kod medruok e kwan mag nyithindo magamo iye kata magamo remo. Ahinya to e sub county mano makandui mayudore e county ma Bungoma. Kaluwore kod wanyalo wacho ni nonro ma gazet ni mar Daily Nation notimo. Kwanyalo mana dhi it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3, mano mar gazet ni ma Daily Nation okinyi makawuono mar mondo mi wang'iane ni to en wach mane matimore. Kaluwore ni nyaka sani kori wacho ni nitiere medruok mag kwan jogo mag kwan nyithindo manyiri ahinya matindo mago mantiere kind higni 10 nyaka 19 mamako kata magamo remo kapod gitin. To kwang'iyo nonro makamani wacho ni moko kuom gi nyaka sani koro kaluwore kod pek mar ngima gi nyithindo matindo gisegamo remo, osekonyore kata osenyuol. To koro nyaka sani koro nyako ne kaka orito nyathine. Gino makoro miyo moko kuom gi chako donjo e ohando pamo. Gino ma en gima lit ahinya Kizito. Joyce, ma wach malit ahinya ka koro nyithindo matindo mapok ochopo higni mowinjore kod nyuol. Iwacho ni koro nyuol. Magi nyithindo mapok ochopo kumone giwach nang'o ni gichamo olemo mar jomadongo, kin koro gimonjo olemo ne gichamo. To gichamo olemo nikech ngima ma koro bedo mapek. Ngima bedo mapek koro chuno gi ni giti kod yore moko mar yudo kaka ginyaresre. Mama koro chopo gi nyaka yore mag terruok nikech wacho nang'o joriemb nyamburko madito mating'o sike mag trela gi kuonde mag ibuore ka nie makoro bende nyithindo manyiri odhi kanyo ka gitemo mar mondo mi gitudre kodgi e yore go mag terruok mar mondo mi kaka gikonyre. En wach malit ahinya, wach malit makoro ineno kanyo ka koro kete mar mondo mi otem puonjgi. Wach mabende koro wach ni jogo machuo bende koro donjre nikech wach ni jogo mane chuo nok dwaga no bed ni kod nyithindgi manyiri ka temo puonjogi weche mag terruok ni magi weche mane wach ni nowene jok mamine kaachiel kod deye. Koro samo chopone wacho ni jogo machuo bende koro kawo kang' makare mar puonjo nyithindo manyiri gibed kodgi gipuonjre wach ni. Koro wach ni omedore kang' mamalo. Kwanyalo mana dhi piny matin mar mondo mi wane ane ka bendi wacho kae ni higa mar 2021 gweng'go mag Kandui ne nitiere nyithindo maderom 2,231 ma bende no gamo remo. Ka kindgi 66 ne gin jogo mantiere kind higni 10 nyaka 16. Ka bende koro nyaka sani gin 2,165 mantiere koda kata mosegamo remo. Ka bende nyaka sani gino en gima wanyalo wacho no mako chuny. Kata kamano wang'i ane nonro moko mano kochakore e higa ni Januari nyaka dwe mar 8 mano ma higa ni. Kwang'iyo kwana mag jogo mabende osebedo ka gamo remo ahinya to e sub counties mayudore imbo mag Kenya. Wantiere kanyo kod sub county ma Kandui, wantiere kanyo kod kwan mag nyithindo manyiri matindo mane kind higni 10 nyaka 19. Kwang'iyo kanyo an mamako dhoga ahinya Kizito. Higni 10 nyaka 14 wang'e ni gi nyithindo go mapod nitiere skunde mag primary. Kata kamano kwang'iyo kwan ge kanyo kwang'iyo kanyo sub counties mopogore opogore Kandui, West Webuye, Tongaren, Bumala, Kapuchai, Kimilili, Sirisia, Kaptais, Webuye East kaachiel kod Mount Elgon.
Nyithindo mantiere kind higni 10 nyaka 14 mosegamo remo mano e kind higa dwe mokwongo nyaka dwe mar 8 higa ni gin 299. Wantiere kanyo kod mago mantiere e kind higni 19 nyaka 15 nyaka 19 gin 8,357. Kwan gi duto 8,656 gin nyithindo mapod tindo ma nyaka sani moko kuomgi sombgi ng'adore kalure ne ok ginyal dhi e skul ka gipek. Joyce mane miwacho ni breg piny ochot. Breg piny ochot nikech kinde machien magi gik mane onge. Nikech kinde machien jogo mane chopo ni koro nyalo mako yene gin jogo mochopo higni mowinjore. To koro kama wantiere ni wan kama rach. Wan kama rach nikech nyithindo mineno ka koro ket kanyo no mako yegi gi nyithindo matindo. Gi nyithindo matindo ma bende mok winjo nang'o. Tudruok margi kod joriemb motosekni masekni wang'apaya gi bende kelo yore mag ni gi mako ye kalure kod ngima mapek. Koro duto ngima mapek emokelo magie. Nyaka sani bende koro podi kalure kod sigana ma bende ondik ka nyakora Mugejong iwacho ni ponono kwan makamano Kizito nyalo medore kalure ni sani wang'e ni nyithindo loro. Negi loro dwe mar 10 karumo. Nyaka sani koro gintiere holiday dwe mar 11 ni te gintiere dala. Dwe mar 12 te bende gisebedo dala. Kata kamano wanyalo mana jiwo jonyuol mar mondo mi e kinde ma nyithinde nitiere rusa gibed machiegni kod nyithindgi ginona ne gino ma nyithindgi timo machiegni mar mondo mi wakeda kod iye mohiu mamedore e pacho ka inya to gweng'go mag imbo mar Kenya kalo ni nyathi kogamo remo kotin to ketho ne sombe. Kata kamano Kizito kal na somo sigana ni nitiere jonyuol moko ma ka nyithindgi osegamo remo to ne nitiere nyadendi moro kae ma bende gazeti ma Daily Nation odayo dhoge jonyuol ne no riembe kose riembe kaka janyuol kiseriembo nyathini matin kama ne idwa no dhi kanye. Yes iwacho ni kier oken podho nyathi ma kamano e kinde mosegamo remo janyuol onego kete machiegni mar mondo mi one kaka inyalo tiege yo makare kata obedo council mar mondo mi sani okier odiochieng' machielo kiko chako kieri kosenyuol ponono kosekonyore to koro neno kaka koro nyalo pango ngimane mondo kiko meda ketho ngimane mambele. Kata kamano jonyuol onego bed machiegni kod nyithindgi sani gintiere lwet jonyuol ma ok jopuonje skul. Joyce janyuol ma koro riembo nyathini nyathi okier mano janyuol matimo marach. Nyathi en mari sami riembe no dhi kanye rit ngimane ngima duong Joyce jonyuol bende koro sani wacho ni kod ting' mapek nikech gilak sech gokinyi masani gisewuok gidhi dwar nyithindo odonge kor gwenge giwuotho makagi kacha gin bende nyathi bende koro kaka nyithindo ma koro loro skul ma wuotho ma kiwuothe koro yo sani gipong'o yo wakwayo gi ni gibed mos nikech janyuol sechegi odhi dwar koro ok nen gi gima gitimo chien kacha cha. Kizito dwa nwadhi mana mapiyo piyo it gazeti mar 5 mano mar gazeti ni ma Daily Nation. It gazeti mar 5 kae nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto sani koro wacho ni ondike kae ni G2G oil deal best for Kenya. Mano gino mowach kod jatend piny Kenya William Ruto ma en kaluore kod winjruok ma bende jatend piny Kenya William Ruto yande odonjo godo mane e yor nyiewo mauta mano kowuok e sirikal mano mar pinyno mar Saudi Arabia kachiel kod mano mar United Arab Emirates. Nyaka sani koro wacho ni pinje malibamba mano mar Tanzania, Uganda kachiel kod Rwanda nyaka sani koro gin bende lap dog gindong gigombo mar mondo mi gin bende gidonje ogirimiti makamano mar mondo mi gin bende ponono giyudane mauta ma ponono nyalo kelo fuong'ruok manengone yot manyalo kelo fuong'ruok ne jopinygi. Jatend piny Kenya William Ruto nyowuoyo matok ka jatend kweth makwedo piny owacho Azimio Raila Amolo Odinga nowacho ni deal manokete kind piny Kenya kod pinje mag Saudi Arabia mowacho ni government to government deal ok en makar ni chalo gima nitie wuondruok man kanyo nikech kong'iyo kaka nengo mar mafuta medo idho en gino mowacho ni nere ni ok otimre yo makare. Koro jatend piny Kenya nowacho nang'o ni winjruok mane gitimo en winjruok makare ni kata pinjego mane e pingo wach makamano mago pinje mag libamba Tanzania, Uganda kod Rwanda ni sani bende koro ngoto wangi mar mondo mi odhi otim winjruok kod pinje mag Saudi Arabia kuonde milose modhi ka. Koro jatend piny Kenya nowacho nang'o ni yorego ma idwaro ni mondo mi otigodo ni mondo nengo modhi odog piny ni mano ok biro tiyogo ni mago paro milose wang' apaya miloso oko. Nowacho nang'o ni motimo ni
mane mani kare. Koro wadwa ng'iyane to mano timo ni en makare. Jatend piny Kenya nowacho nang' ni kuom dweche 5 sani koro nengo mar mo dhi bedo ka dok piny mathin. Kochakore dwe mabiro. Wageno ni ponono kochopo tarik 14 mano dwe mar 12 to ponono duola magayo bech modhi pacho kae April. Kinde ma gibiro bedo ka gilendo biro bedo kod dok piny e nengo mar mauta. Kata kamano wan kaka jo Kenya warito maneno no biro dok piny kod shillings adi kata otonglo adi. Seche moko biro mana dok piny kod otonglo mana mathis. Ang'eno dhi dok piny mathis nikech kama koro wantiere piny Kenya kama wanyono ni en ang'o ni telo mar Kenya Kwanza dwaro pesa. Telo mar Kenya Kwanza dwaro osuru. Koro ere kaka inyalo med choko osuru ni tidwoko nengo mar mo piny. Idwa duoke mana mathis. Adwa ni wadhi mana mapiyo piyo. It Gazette mano mar 6 mar gazet ni mar Daily Nation. It Gazette mar 6 kae. Nyaka sani koro mane en jatend piny Kenya mano Uhuru Kenyatta. Giko neno golo koke nikech kinde ka kinde sirikal mar Kenya Kwanza osebedo kaseye ni ne wayudo uchumi karach nyaka sani we inherited a dilapidated economy. Kata kamano odiochieng' manyoro no wuok oko ka koro wacho ni an koro sirikal mar William Ruto tich osetamogi ok ginyal chopo singo mabende ne keto ne jo Kenya inya to e kinde mag kisera mar ombulu. Wacho ni nyaka sani koro kik uketa rem mar wechopo singo mar jo Kenya e wiya. Do not blame me for your failures, Uhuru tells Ruto. Ma koro jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nyo wuoyo sama nyogi nitie gwenge mag Ukamba ni kocha. Kama nyogi time harambe. Koro kanyo nyowacho nang'o ni telo mantiere sani koserem chopo singo mane gimiyo jopiny ni koro seyo duto idwoko idhuro ikete wiye. Owacho ni en otieko mar ni koro jatend piny Kenya masani William Ruto otima gigo manonyiso japiny. Mabende nowuoyo kanyo nikech kiparo chien kama chiegni kae jatend migao mar wuoth Kipchumba Murkomen bende nyicho seyo mana telo mokadho kaluwore kod kako wacho nang'o ni weche ok nitie makare kar lap mar idho ndeke ma Jomo Kenyatta International Airport kama nyiche ogol video moro ka golo kaka pinjurore e wi ot kanyo. Koro weche makamagi bende nyowuoyo mang'eny kanyo. Koro jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nyowuoyo tok bedo oko ma ok pondo ma jopiny ok nene kuom thuolo malach. To bende wach manyowacho kanyo Joyce nowacho nang'o ni en Azimio ni en ng'ama ok yamo ok yung no dhi koni mar mondo mi ng'e chung mari adieri mari in ng'ano mobedo onego bed ni chung kanyachiel koni en kamoro achiel en Azimio. To nonyiso gi nang'o ni Azimio ochung kama kare mar loso telo mabiro higa mar 2027. Mano nyiso nang'o gibed mana ka giriwre ka gitegno nikech oneno ka gin kod taya marieny negi maler mana ka gin kamoro achiel. Ka bende wacho ka ni kinde ka kinde ka ng'ato ponono orema timo gimoro kata ok otimo tiji e yo makare to kinde mang'eny giseyo sirikal mano biro motelo negi. Kata kamano nyaka sani koro kwedo matamra gi nono ni jatend piny masani William Ruto kaachiel kod Lange kik seye. Adwa nodhi mana mapiyo piyo. It Gazette mar 8 mano mar gazedni mar Daily Nation okinyi makawuono. It Gazette mar 8 odiochieng' manyoro Kizito nendo odiochieng' mabende ne iparo godo jogo mabende nowito ngimagi e masiche mag apaya e pacho kae. Ka bende nyaka sani kaluwore kod report mabende wuok ka NTSA. Nyaka sani koro NTSA report mar NTSA nyaka sani koro yango ni kaunti ma Nairobi kaachiel kod Nakuru ema otelo e kwan mag jogo ma wito ngimagi kokale masiche mag apaya. Nyaka sani wang'e ni en odira makoth chwe Kizito. Ji bende wachomo nyasi mag sikuku. Wanyalo mana medo jiwo jogo matiyo koda peini ni obeda kicha giwere kod ng'we irititi. Joyce ma wach ma bende koro jonyo chuny wach malit ahinya wach mar oganda ma wito ngimagi apaya masiche mag apaya ka koro wach kanyo sigana mar Simon Mwangi miwacho ni dwe mar 6 tarik 1 higa ni ne gin jogo manowuok kane dhi e boma mar Nakuru mane ni kod romo moro kanyo to romo gi no nokochopo kare ka koro gin duto mane nitie nyamburko no mantigo 14 nowito ngimagi. Kwaseneno kata kaka oganda wito ngimagi apaya mapacho ka en wach malit ahinya. Paro bas mar skul moro nodhi mong'ielre piny e gwengo mag Nakuru kucho ma nyithindo nowito ngimagi. En masira miwacho notimre mang'eny gwengo mag Nakuru, gwengo ma Nairobi.
Koro kwan mano gol kanyen kwan maduong' ahinya. Inya paro machiegni be mana joma mokadho cha nowach kaka oganda wito ngimagi e piny madongo ma pacho ka. Mago ma Thika Spyway, mago mag Otaring, mano mowuok Nairobi kochomo Nakuru. Koro lak sechegi kaka molot wachimo skuku. Makindegi bende medo koganda mathoth wito ngimagi. Wakwayo oganda, wakwayo joriembo mar mondo mi obed kod wang' mongoyo apaya seche mag riembo. Nikech sani bende koth chwe. Sama koth chwe ni pi imo buche makoro driver ka nitie speed kacha onyalo bayo yo. Weche ma bende moko mar ni thing nyaka jok ma chwako thing e wigi nie ka gi mag staring magi bende kelo gi kanyo. Jogo ma bende ng'ada apaya kuondego moko winjore kod ng'ado bende kelo thoe. Jok ma ng'ada moko ng'iyo kaka onego bed ni ing'ado ndara. Onego bed ni ong'iyo bathe koni to ong'iyo bathe koni to dugo ng'iyo koneno ka ndara ler to ng'ado. Ok en ng'ado ndara ni ng'ato osechopo ne ng'ado. Koro kwayo oganda mondo mi oluw chikego makare mar mondo mi wageng' thoe ma ikelo e wang' apaya kae. Adon wadhi mana mapiyo piyo. Wadhi it gazet mar 10 mano mar gazet ni mar Daily Nation nyakore Mugejo. Wang'e ni koth osebedo ka chwe e gwenge mopogore opogore pacho kae Kizito. Koth ma kamano osebedo ka kelo midhiero mopogore opogore. Nitiere jotije mag KRA ariyo ma bende piyo ula noywero e gwengo ma kadhowath nam chumbi. Nyaka sani koro iwacho ni ringre mag gi noyudi kaachiel kod ringre mano mar jabodaboda moro ma bende piyo ula noywero. Kata kamano nyaka sani koro mano gavana e kaunti ma Kwale nyaka sani koro kwayo jogo ma jokonya mar mondo mi okonygi mar mondo mi yorego mag chiemo kata yo moro amora minyalo kony godo jogo ma piyo ulo ywero. Kata kamano ok en mana e gwenge mag kadhowath nam chumbi kende. Koth wang'eno osebedo ka kelo masira e counties mopogore opogore pacho ka nikech kata bathe kanyo ano ka jalup jatend piny Kenya mano Rigathi Gachagua nyaka sani koro wacho ni nitiere medruok kowuok e counties 19 nyaka 33 ma nyaka sani koro piyo ula kelo midhiero mopogore opogore ne jodak e counties go. Joyce koro wacho no kanyo ni jogo manyo wito ngimagi mago ji ariyo mag KRA noseyud ringeregi. Koro ma midhiero mar koth piyo ula ma pek ahinya ineno gwenge mag dhowath nam chumbi nyolokre nam ataro. En pi mopong' kacha malich ahinya ma kia ni ma koro onego bed ni tiyo gi yiedhi moko mane wawinjo ni gavana ma Nairobi nonyiewo ni dhi konyo seche mag midhiero mag El Nino ni. Yiedhigo koro ter Mombasa. Yiedhigi koro dwaro ni oter Mombasa. To wach ma kama Joyce en wach mapek ahinya nikech kineno kaka pi wayo nyamburko e gwenge mopogore opogore nikech kineno kata jomoko oneno ka aora osepong' moseimo nyaka ndara to en pod ka nyamburko osoyo kanyo noriembo adier madhi maywaye manyume aora. Koro oganda bende kochopo kama oneno ka pi koro nitiere kama oluwo ochung nyamburko kik odonj kanyo. Mago bende makeloga masira kech kineno kata video magologa gigo kaka seche timre en wach malit ahinya. Koro en wach ma Nyasaye mwalamo mondo miwa koth mawinjore godo. Nyaka sani moko kuom counties ma bende iwacho kanyo ni nyaka sani koro piyo ula osebede ka kele kata koth osebedo ka chwe mang'eny ahinya kwanyalo mana ng'iyo piny kanyo mana mapiyo piyo kapok watieko nonro mar gazet. Wantiere kanyo kod counties mopogore opogore. Wantiere kanyo kod Mombasa, Garissa, Tana River, Makueni, Marsabit, Kilifi, Kwale, Makueni, Isiolo, Turkana, Samburu, Wajir, Homa Bay kaachiel kod Busia. Ka nyaka sani koro wanyalo wacho ni ute maderom 80,000 nyaka sani e pacho kae duto oseyudo midhiero mopogore opogore kaluwore kod pi oula. Kata kamano wajiwo mana jopiny mar mondo mi omed beda kicha kapo nono ni idak kuma aora nyalo muomo to kik ikal aora e kinde ma aora opong'. Kizito Adon watieko kod wach mantiere it gazet mar 12 mano ma gazet ni mar Daily Nation. Aneno kwadong' mano kod thuolo matin kende to atieko nonro mar gazet. Nyaka sani koro wach ni ponono ka in ja Kenya ibed ja Kenya kata ng'ama duong' ma ja Kenya kata ng'ama duong' ma ok ja Kenya tekne ni intiere pacho kae kokindikori mar mondo mi ibed jakanyo mano mar Social Health Insurance Fund SHIF to ok ibi yudo service mora mora mano mar sirikal. Magi duto timore e bulek mar sirikal mar Kenya Kwanza mar neno ni jopiny duto oyudo chenro mag thieth e nengo moyweyo. Ka nyaka sani wacho ni magi duto ibiro kete tim to ka osekali mano wantiere kanyo kod Social Health Insurance Act mano mar higa mar 2023 kinde ma koro ibiro kete mar mondo mi obed chik to ka ionge SHIF to kidhi kata ute thieth mag sirikal ponono onge thieth mora mora mibiro miyi. Joyce mano koro piny owacho kokadho kuom migawo mar thieth ogolo siem ne jopiny ni ng'ata ng'ata moko bi ondikre ne okumba mar thieth mano SHIF ni koro ok bo yudo tije mag piny owacho ok bo yudo services mag piny owacho.
Koro kosewach kamano ng'eni luwa gima jotelo wacho mar mondo mi wabe yud services nikech koro kichopo kacha titamni ok yud nikech nokindikori ok en wach makare to bende kaka wach mar okumba mar thieth ni kaka ochung' sani koro wakwayo jopiny duto mar mondo mi ondikre nikech tuo duong'o seche ma ok ichano seche go bende nyayudo kiongo omenda koro kana entie okumba mar thieth ni nyalo konyi miyudo kaka ithiedhi koro jopiny ondikre ok ni nyaka siemgi ni eka gindikre to nyaka sani wang'e ni jogo mondika e tich iwacho kanyo ni atamalo 2.75 ibiro bed king'ado osara mano mar jokenya matiyo mago mayudo osara miso dwe ka miso dwe atamalo 2.75 ibiro bed ka ing'ado kanyo mar mondo mi odhi agulu mar omenda mano mar Social Health Insurance Fund. Kizita adwa nwang'ia ne wach mabende gazet ni mar The Standard omiyo peke it gazet mokwongo kende ka watieko nonro mar gazet okinyi makawuono. Gazet mar The Standard nyakora mugejong wach mabende omiyo peke okinyi makawuono wacho ni nyaka sani koro jatend piny Kenya William Ruto osetimo maber e kedo kod jo maundu maponono monjo counties mopogore opogore pacho kae kata kamano yor kedo kod mibadhi to pok osetime makare kwa nyalo mana yudo gazet mokwongo kanyi wacho kae ni Ruto scores on terror but fails in graft war kwa nyalo mana ng'iyo moko kuom gigo mabende omeny kae nyaka sani wacho ni kaluwore kod nonro mabende otim kae nitiere weche mopogore opogore mabende omeny kanyo Kizito. Joyce koro wacho kan jatend piny Kenya osekedo matek e keto jonjore ma ok monj piny mar Kenya koro wacho na kuom keto jonjore kaachiel kod keto jong'anyo mano king'iyo ng'anyo mano timre mar 3 higani mano ng'anyo mar Azimio kuom ne keto gi kata ne tamogi donjo e chuny boma koro wacho ni mano wach mosekedo ne kanyo malich ahinya kendo koro miye atamalo mamalo tiwacho ni wach mar mibadhi amano to pod otame wacho ni wachno to pod otwere mokawo piny momako gi magwar motielo ma koro jatend piny Kenya bende temo ng'iyo ni to wachno nyakedo go nikech kineno winjo kata kaka nyowuoyo ni odwa kedo kod mibadhi king'iyo kanyo Joyce oket kaka omenda miwacho ni oselal ka lure god kuogo mag mbui wacho ni jogo matucho mbui to kwalo omenda en omenda makore duong' ahinya $2 billion king'iyo kata mbui mosebwogi mago mosetuchi mbui maromo kanyo osetuch mbui di milion 855 en kanyo wach malich ahinya emomi wacho nang'o jopiny go bed mariek sechego ma gitiyo kod weche mag mbui gi kata yore gi mag kano pesa yore mag bengi gi ni jotuch mbui gi jotuch koro kineno kanyo weche mag mibadhi wacho ni entie atamalo mar 64 mano ka iwacho ni omedre kowuok weche cases mag mibadhi owuok 17 modhi nyaka 28 mano higa mar kowuok higa mar 2021 nyaka higa king'iyo kod higa mar 2022 king'iyo weche mag le wacho nang'o liech mago jo mwanego le kanyo wacho nang'o liech maromo 36 bende osenegi mago liech kod rhino koro Joyce king'iyo kanyo en wach mapek ahinya nikech wach mar mibadhi ni maduoko piny chien wach mar mibadhi ema rocho ochumi mar Kenya inya paro jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta nowacho ni mibadhi miyo wawito $2 billion odiochieng' kod odiochieng' gima $2 billion nyalo timo ne jopiny en gino maduong' malich kipimo. Haya kwa ng'iyo weche mamoko mabende gazeni mar The Standard omiyo pek mana mapiyo piyo kwa tieko nyaka sani wach machielo mabende ne gimenyo en kotudore kod gino mabende jatend piny machon Uhuru Kenyatta nowacho ka bende nyaka sani wacho ni ong'iso ka ndike ni you'll form next government Uhuru tells Azimio leaders kata kamano ong'iso jo Azimio ni gine maponono ginyalo bedo e sirikal machielo mak mana ni wakia ni en higa mane kata kamano warito winjo e kinde mabende koro nong'iso jotelo mantiere sirikal mar William Ruto mar mondo mi kik seye kuom kaluwore ni nyaka sani koro giserema chopo singo mane gichwalo ne jo Kenya kaachiel kod weche mag midhiero mar oula midhiero mapiyo oula medo chwalo kata medo kele counties mopogore opogore nyaka sani koro ji 12 osewito ngimagi kaluwore kod midhiero mikelo kod piyo oula mosebedo maluwore kod koth mosebedo ka chwe counties mopogore opogore ahinya te gwengego mag Western kata imbo mar Kenya kaachiel kod gwengego mag Nyanza. Kizito wachni mogik ka waloro nonro mar gazet okinyi makawuono weche mathoth aneno ka gazet ni mar The Standard bende chal mana kod mago mantiere Daily Nation. Joyce weche mokete gazet mar Standard gina mago mantiere Daily Nation kanyo nikech gin weche go mamulo ngima japiny tetete to kodugo mar kar jatend piny kae machon Uhuru Kenyatta neno Uhuru Kenyatta chwe jal maye biro chieng'
ma jacho langa mano jatelo bet koro yo moso chiemo mayom tok tieko tich koro wacho nango sami yweyo ka koro ng'iyo mos kaka notiyo jatelo winjo maber jatelo chwe maber koro onyiso Azimio no bed kanya chiel kik ni ng'ato wuog no chimo koni ng'ato chimo koni mano gino bro bago gi bende nyiso gi kanyo ni ginyalo loso sirikal mar higa mar 2027 ka giriwore ka gimedo bedo kaka joka ng'ata achiel nikech wawanjo piny koro nitie ka gik moko madiyo to ka giriwore tang'o ma deta momiyo gi Kizito machiegni erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari odiochieng' ma kawuono ibie nonro mar gazet kaka pile walidho ne alidha nyakwara Muge Jwang gigo mantiere gazet mar The Standard kaachiel kod mano mar Daily Nation gazet e pacho kae mana kaka ng'isi en shillings 60 inyalo dhi nyiewo gi mar mondo mi ibed piny isom gi matuta watieko gi kanyo wakawo mana yueyo madundo gi sani tok yueyo to Cleophas Oluoch biro donjo kod nonro mar weche tuke kik idhi mabor. Jipange na View sasa iko hapa sasa. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia View sasa kwa shilingi 50 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki piga *487*3#. Chagua Jipange na View sasa. Kisha chagua video package ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload au kusubscribe. Unaenda tu nywe. Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Mamilioni. Sheria na masharti kutumika. Imeidhinishwa na BCLB number 2978. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kine kolose. To tieno bade. Roslyn Obala. Jite nyalo dhi e school to ji adimo agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro nyachiel kachiel kokal Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Kete manaka. Ochopo sama koro. Ramogi TV yango hike mar 2 e yamo. To mae ok nyal timore kayonge kaka jaera marwa. Tarik 1 dwe mar 12. Koro wachwake to mana maber chuth. The Garden Bondo. John Junior kod BV Band biro chwako budho nyaka che. Jolendo magi mag Ramogi TV mawero bende biro betie. Mae kik bai. The Garden Bondo, Kapio Junction, Samachon. Nyakor Muge Jwang gi nengo mar ngima mamedo hidho. Beningeni pok mari nyalo kelo ni yuto mari. Talent ni no nyaka sweti. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni talent koro biro no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kata mana nyuola kwiri ni kik idhi nyis ji. To kok inyiso ji ng'ama biro ng'eyo onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Mar mondo mi wami jip makare kalure kod pok mabende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'ao. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwa kilo ni chenro mano mar pok opogore. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwe. Reggae, ja, Rastafari.
twak gi jothumbe nyakoro mago jwang kumora mora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluka Picha beach nyakora magajwang sukus kamwati memana kama. Kite mana ngoma wake nyinga en Papa Vic wukich tichario tichadek tichangwen tichabich sapar gidaka paga beach nyaka sapaga rio warom. Ik milimili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Chiemo gi nyadhi mopogore. Rabuon ni apidha iluongo ni surambaya. Lony tudore kod kitwa. Ok en mana ewi chiemo. Joluo wacho ga nang'o? Nyako dhiga tedo. Na biro tedo. Ai biro tedo. En hera gi lony moketi e loso chiemo ka chiemo. Sama koro gibage, sama idhi moye, to ni medo ne sukari matin. Sukari konyo gi fermentation. Omiyo, kihero chiemo, in jatedo, kata mana ng'ama ohero tedo. Tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta mana e Ramogi TV. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Nyakora mogi jwang machiegni wantiere kar kae koro nonro mag weche mag tuke bende koro wakelo ni sani. Nyakora mogi jwang beda ne kod ng'eyo ni gin to gin gik mage mabende wabedo kae kawaluni kendo sani wakel ni giane achiel kachiel weche mag tuke mana weekend achiel kende mano bang' ka tim Kenya nochako ng'wech margi mago mag rango ka ginyalo yudo tiko mano mag dhi e tuke mag piny mangima mawacho ni World Cup qualifiers mabende neno bagi mano ka gintiere pinyno mano mar Gabon. Nyakora mogi jwang nyaka sani kiyudo duoko mago ma Harambee Stars bende noyudo ne gin gi loch mano e first half. Second half kacha joko yudo comeback mologi gonde ariyo makoro tuke orumo kacha gonde 2-1. Tim mar Gabon bende nyoro ne ogoyo Burundi gonde 2-1 kendo koro gine thuolo machalo nade. Kawuono saa 4 otieno tim Kenya Harambee Stars gocho kod Seychelles mano ka gintiere Abidjan mane pino mano mar Ivory Coast kawuono otieno. Tiende nang'o wang'e ng'ama ni home en Seychelles. Kenya nyalo yudo away goal kata nyalo yudo loch ka entiere away e kinde tuke odiochieng'ni ma kawuono. Antiere kar ka nyakora mogi jwang gi weche mathoth mabende timre kar ka ni club mano mar Gor Mahia bende koro yudo chwat kachiel koda ka kum mano kaluwore kod koso kata koko mano neno e tuke e kindgi kod mano mar Murang'a Sales. Mano miyo Gor Mahia oyudo fwai maromo $1.9 mabende nyawacho kata $2 mano ka owuok kuom Sports Kenya kuom gigo mabende ne okethi gi johera mag adhula kane gintiere mano e alap mano ma Kasarani. Kendo nyaka sani Nyakora mogi jwang ok bi yienegi mondo mi gitugi e alap makamano kamena makamano pok ochul. En ang'o matimore bende Nyakora mogi jwang ni mar koro tuke 5 mabiro kaluwore kod komitino mano mar FKF oyango kanyo ni Gor Mahia dhi bedo ka gocho kaonge kod joheragi ka gintiere alapno mano ma Kasarani. Nyakora mogi jwang poni gidhi bedo ka gitugo kacha ka gisechulo faini koso dhi bedo nade. Rising Starlets bende kama chelo Nyakora mogi jwang noyudo gocha tielo mar 2 mano bag bure Nairobi karka kane gintiere Nyayo Stadium mano bang' team mano mar Cameroon mago mag jotugo matuko ma ikgi ntiere piny mar higni 20 mane bende laro thuolo mar dhi tugo pichago mago mag World Cup ma nyidendi mantiere higni 20 kadok chien. Mano koro gogi aggregate kacha maromo gonde 9-2
pacho ka ne giloyo gonde 2 kende, Cameroon ologi gonde 3. Pacho ka ne gintie kocha, Cameroon nogogi 6 kuom 0. Gik mage matimore Nyakwar Ramogi Jwang' mago mathoth arwagni machiegni weche tuke ka nontiere karka. Wapenjrane kaka oganda, kaka onagi, ere kaka wanyalo dongo kendo bero weche mag adhula. Anyiga Cleophas Oluoch, jagisimo kanyo Nyakwar Ramogi nyaka Sango machiegni antiere kaka kod Willis Odembe kod Ibra mondo mi kawuono anone weche mag tuke machiegni ahinya e Wutluo. Usebudho wacho ni yien nupidho koso nochalo nade. Osebedo jumbe 2 arene mabed karka kendo Ibra koro osebedo nade? Ok osebedo marach ahinya nikech ne en week mar ipidho yien kaluwore gi kaka wasebedo gi ndalo mang'eny ka waonge koth. Koro watemo pidho yien mondo mi waduok ndalowa machon cha. Ma ok wabed ahinya ka wan e oro, nyaka wabed ni nitiere gimoro ma watimo. To korka mpira to ok osebedo maber ahinya nikech nitiere gik moko matimre e pap. Iwacho ni sama gir bilano timore e pap, ikawo notes ti iketo piny. Koro bang' mpira ti analyze. Aya, erokamano mathoth tie karka mabende no analyze weekend mokalo gin magi. Ang'ena wanono gi karka TM Willis Odembe machiegni ndalo mathoth osebedo ni machalo nade kawuono machiegni nonro. Erokamano Nyakleo. Mokwongo wiko kosebedo marach, weche yien kuonde to bende gima ne mako dhoga ni ndalo moko ka baba ne wacho ni mondo pidh yien ni kik mung'ad yien, to na jomoko wacho ni koth ae polo ok wuog yien. Koro olokore kamano kaka jo Kenya be gin, but wik ni ok osedhi marach ahinya. Weche mag mpira nok odhi maber ahinya, but koro kano chopo weekend naneno game mar France kendo nyogigo team moro kanyo ma 14 ma kendo giloso history nikech ninino qualifiers go Germany mosebedo gi gonde 13. Koro kendo nye history. Kendo achaka neno kendo ka Cristiano bendo ologonde mar 128. Matieni mago koro en machelo koro en odhi mna mbele. Wan korwa koni podwa kata loyo tamu to en to pod odhi mna mbele. Kwa chopo kanyo Sunday kama kawaida Injili kalo. Nyagwidho nyo wan gi brother Ben nyo nyako kitmoni ne onge, but nyo dhi makare kendo kwa duogo kendo Soja nyo oloyo kao kikombe. Australia be nyano kolo India cricket. Then atieko mana gi game mar gi ne Portugal nyo bedo lo 2-0. Naneno ka Bruno captain mari nyolo gol moma classic. Lakini wabe korwa kocha Trossard bende nyo lo gol. Nyo mie assist gi Doku. Koro mani luongo ni ojana no sebedo en ko iluongo nango en udho bedo ja assist maduong' koro kendo. But weekend nyodhi maber okaneno gimrach Kleo. Ai, erokamano Jwang'. Mago motimore weekend karka mano ke wach mar Doku no mano ka rango kanyo kane Belgium bende gocho tieno manyoro mane Romelu Lukaku bende yudo thuolo mar loyo gonde 4. Mane gojo kabich. To Kleo be kapok wil bende ing'eni nyogo gi dabi manyiri ma Super League kendo nyogo 3-1. Akiani nyie neno game no. Ang'aluwe. Mano Man City gi Manchester United. Iwacho ni mane dabi mokwongo magwa keni. Mano ka gitiere kacha pinyego mago ma Ingresa. Nyokora yango weche gitie karka igoyi on the way igoyi mar chuo igoyo ma joma nyiri igoyo. Dabi ni bende koro wile kare. Nene igoyo yo machalo nade. Dakika en 16 Nyakwar Ramogi tok saa 1. Wachaka ne gi twak mana mokwongo adhula ntiere karka. Ineno Fai mabende koro ne ogo Gor Mahia. Milion 2 nikech macha mana milion 2 milion 1,995 en omena moro mathoth ka ntiere karkacha. In kaka TM mabende osebedo kacha ka nigi Gor Mahia youth jaera mar Gor Mahia Fai makama kachel koda kum ma omi Gor Mahia mar tuke ka poni gi tuko ya lap makasarani onge johera magi machopo e tuke makamagi ni kawe machalna. Okay. Ang'eni pichni go bende anyalo yudo thuolo mar neno kata kit picha no kaka ne ntiere kar kanyo mago mag johera mag adhula mago ka gintiere Kasarani to mane kaka kethruok no neno to nitie gik mamoko bende ma pon tiere karka mago kombe ma ji bete ka ma koro to mobaye pap kama omi paro machalna johera mar adhula jal mosebedo team manager mano mar Gor Mahia jogo mabede terraces
jok mabedo karka nikech neno exit kama ne koro bae kombego mane kama gidonjo go kacha ka gidonjo kargi kama gidhi changing room margi tunnel kanyo ka gidonjo to kanyo mino ka gi bende gore chaka gi mane gibayo mana kanyo ka gintie kacha giyange no yudo ka untie pap mano mar chenga chiel ma bende no chiwango no chiu bas ne ko gar. Okay, Kileo, it was a sad day for us, but anyway, I don't know kaneno gino. Aninge ni mpira rumo kata wuok. Koro gina anachaka dona nene mana social media. Nikech kwa wuok to jomuranga be mane wadhigo. Koro kata gitiagas kata nini, but nawe kadhano igyo wang. But gima timore ni nitiere makosa matindo tindo mwanyalo timo. Be oken kata 1.95 hakiwache nikech KFF bocha komiwa kendo 500. 500 makore en around 2.4 gimoro. Then kendo gichako nitiere players wa moko kako Mala, Rooney, Rogers bende podi rango. Ma bende ko yur ka gin gi makosa moro maduong to ginyalo kata bedo suspended nikech there was a time ndalo machon kaka kina Tobias Maira geni mano awa chon matin no abedo suspended gi 1 year ne gibedo expect for 1 year players adek koro en gima timore but gima bende chak mako dhoga Cleo ni jotugo gi in koro timo gi nonro wiango gini timo gi nonro ne sapane sama ne gidhi tunnel ingene jojo nini ingene reaction mar kata technical bench kata players seche moko bende nyalo kelo tulo moro matin nikech ke joga kaneno to yawa koro ginen adier fans neno ni kara makosa nitie motimore ineno emomise ka seche moko ntiere midwaro ni kata ka gimoro bel no timore to kiwuok to upamo players pamo ne fans koro miyo kendo chunygi ini lakini kineno reaction be mar nini mar players be seche moko nyalo kelo nini koro aparo nitiere kaka ne aparo ne chal gima ne gipenjo refa ang'o madhi mbele ko nini nyok gi go refa lakini aparo ni nyagi nikech nyok anene but nyaparo ni en ka winjo information ni nyegi penjo refa ni to ibedo bias but kumadira dier mokuongo nyaka winjre Cleo hooliganism tok ber even though iwacho ni soka to bedo watch gi hooligans to hooliganism tok ber nikech gimomiyo hooliganism tok ber anasebedo ndalo moko ntie manwa chulo team uniform jersey ma the whole team kachiel kendo lal ka wan home team koro ang'eyo gimomiyo hooliganism ok ber to gima bende mako dhoga ni yudo ni KFF ni wan poko miwa kata pesa to wanto marwa tuko tima makosa kwa tima ni pap to immediately gise keto nwa ban gise timonwa gik moko pesa mano poko chiwo mano ka kata mano ka ogro league be ogimiwa kata report to marwa ni to ko jibo ni to gise nini but mokuongo mar ariyo be officiating nok ber Cleo nikech bende information ma yudo inside ni wacho ni chal gima marefa moko nitiere machon chal ka gowi moko nitiere kamano ngina ngodugo mondo moranga ne kaka TGRF kachel koda ka wacho ni ok gitime yo makare ni wanyalo wacho ngi wiye kanyo kinde mabiro kapoko ngotieko twak moko montieko kaka Ibra kele network paro makama uno jok manege pap kacha sama gigi timore ka jotugo wuok ka uneno ka timbe moko ma jende ke donje pap makendo koreno ka ref ntiere karaka jotugo ntiere karaka modonjo kachel koda ka jimo moko motingo mafans makoreno gik moko awila mana mobaye pap go tiagas bede bayo e pap maka manyithindo ntiere nyithindo dwana odhi one adhula malosi gine kinde mokalo ka wantiere karaka bende o chiwo picha machalo nade e kit adhula migoyo pachoka kachel koda kama gimano ka goro matimore gwenye maoko mokwongo anyalo wacho ni no nen gima rach ahinya manotimre pap kaluwore gi kiwango ma wasechope sani mano ok en gimoro malong'o monego bedni pod timre e gine masani nikech gima nokelo tulo en mpira manoko go iyo moro makare alafu gi loyo mane waloyo to refari ogolo nikech iyudo ka refari jakony mare gi jakony mare mar ariyo gin ji adek mopogore ng'ani wacho ma ng'ani wacho moro cha ng'ani wacho mae koro ne wan gi referee ma aparo ni nokonego be no handle Premier League to kapar kan tiere game moro mose handle nikech referees ma osebedo qualified to go KPL okang'eyo gimomiyo no komi gi game no mondo gi ref game no
mane kuma tulo no wuokie. Koro fans bedo ni fans ne igi owang' ne gidwaro ng'eyo gimomiyo referee ne timo mae, mane kuma tulo no wuokie. To players miwinjo ka oluong nyinge gi kanyo go, players go onge kuma ne gimule referee. En mana ni player ne dwa ng'eyo gimomiyo mano ne timre pap. Tiyo iwacho ni gin qualified referees. Mano medo mana duoko nyingwa piny. Keche referee manen kanyo, an kaka coach, referee cha referee ma Division 1 ama Division 2. Ang'o momiyo ne gi elevate mondo bio ref game mar KPL to game non be nen game mar under pressure. Iwacho ni Sport Pesa Derby. Gimora mora ne nyalo timre pap. Miwauru qualified referees mondo wawe ywak pile. Referee otimo ma, referee otimo ma. To bende Ibraka irango gigi duto, ntiere channels mopogore opogore bende luo. Lera nyako Ramogi Jwang' ni kinde ma ng'ur ma kama gintie. Ichwalo gi kanye ka opogore kata ng'ato penjore ni ochuno mana ni nyaka gidhi e pap gichak ba gik mane giba e pap ka. To kombe ma ji bete, bayo gi e pap kacha, manyalo hinyo kata jok mantiere e pap. Onego tim gi machalo nade. Ponono nitiere mano tribunal mora mora monego be nitiere e ng'ur machalo kama. Mokwongo, en gima lit ahinya nikech magi gik mikete wi mesa, to magi be gik michwalo ne federation. To onge chiemo waseyudo duoko ni referee ni notimo game ma nomako game mar FC, nomako game mar Tusker, osetimne oseyale kamae. Mago gik mapok wawinjo nikech yudo kaka wuono i complain ni referee notimo mae, adiera kiduogi ng'iyo replay iduogi yudo ka referee nokoso. Gi jakony mare ne gikoso. Ng'ani oluongo offside to ng'ani oluongo goal. Koro gibedo confused to onge VAR. Koro yudo ka en gimoro matek mamiyo fan sama en kacha iye nyalo bedo mowang'. To bayo gik moko e pap cha, mano to kata be awacho ni machato rach. Wawere gi hooliganism, nitiere channel mana kaka ipenjo no. To koro channel no en federation emitero ni ywak, to gin giwegi ok gidwa luwo procedure ma monego bedni luwo. Nineno ka Uingereza referee moro noyud gi makosa, nobedo demoted, noduoke piny. To wadwa ni wawinj gik bilagi e mpichwa ma Kenya kae. Nikech yudo ka nitiere tugo moro madhi mbele, referee otimo mae, itero ywakni, onge gimitime. Referee otimo mae, itero ywakni. Ing'eyo mpira be sami tugo nitiere rules mage. To mae kotimre maber to sawa. To kotimre nokalo chik mar mpira no, onego bedni wakawo atua. Atua ma kamago onego bedni koro gin machalo nade. Nitie jogi ma ponono bende nikech ok wacho nitie kata kamera manyalo bedo ni mako jok mabagi gi Kasarani kacha. Be CCTV ma Kasarani tiyo, kameras gi bende tiyo, lightings gi bende ni kare. Ng'a jok mane tunnel kako oyudgi bende nyalo manygi ma kaune gi atuago mago mag chik madwaro mondo mi obede puonj ne jok moko machano dhi alap tuke, to kendo gidhi kacha gi paro mago mag njao weche gi mag tuke. Ang'eni kanya mangi kele wach mar officiating bende gigo minyalo kaune okenge minyalo kaune referees machalo kamagi. Erokamano Nyakleo. Okay, so far okapar ni nitiere okenge maber e stadium mar Kasarani. Maber aparo mage achiel kuom gik momiyo idwano obed rivo gi med lose kendo Cup of Nation mabiro nikech gik bila dwarre. Nikech adier ka ng'ato timo gimoro bila no, to onego bede ni en ng'ama okawne atua. Nyaneno ka wane gine nyowane e radio, nyaneno ka COC mar Jogor gin mag telo ne branches giwacho ni gin gi pichni moko, but magi ng'eni koro gin mag individual, ok mag sirikal. But gima nyalo wacho ni okay, osetimre, koro ogor my office gibe gibiro tero ywak gi mondo gien gimomiyo, mondo nyisgi gimomiyo otim achiel ariyo adek mondo gin be to Cleo ineno gimo obire wach ni ablame kendo technical bench to good office. Mokwongo office wa lack of communication. Ok wang'eyo ni player mare mohinyore, player mane magocho, ang'o matimre tim. Sani wane mudho kabisa nyaka ne Tony Anelka kia ang'o matio timre. Koro wane mudho kabisa. Koro yudo ka kodhni ochako gowa e Bidco. E game mar Bidco. Ka coach ochako chal ka gimo set top table to chako fumble gi squad. Oweyo winning squad. Kanye manini. Koro
johera mag gor osebedo gi pressure. Masani adier Cleo ka wane terraces kacha. Osi wamakum na wiwa. Kata admin chunye otho, admin ma social media chunye otho. Chunye otho. Ke chieng' moro napenjo ka wuoyo go office. Apenjo jakom ni to jakom. Ang'o matimre? Ang'o momiyo ng'ane no kogocho? Ni ado donge kata loka kuja donge no ka iloko ga players. Tapenjo ni iloko ga winning squad ok lock. Koro kanye manini koro nye wan wadwaro game ka game en a must win. Kwa chope game mar Kenya Police wadwa loyo. Mar Birko wadwa loyo. Masabana wadwa loyo. Majusi ko mani ai. Koro yudo ka kata goal mane omalo loyo cha. It was not an offside. But ka lure gi moro manotimore mane giwacho ni chal Taska ni chal ka gimo nwa loyo mala no loyo gi offside. Koro aparo ni refa cha mano gima meyo biro kosene no ni maybe gimoro bera notimre but no gotim maber but gima nyalo wacho mokwongo technical bench oletwa down office boletwa down nikech onge communication bikoro sani wan malo kucha de waonge gi pressure kata gigi dok otokea but gima nyalo wacho ni so far nikech nawinjo ka jo COC wacho ni kane club oseketo security to sama bas bende biro to CS bende ochako biro ginene gi unit moro okelo unit moro mondo mi nikech nitiere johera mag adhula moko ma bende mane wacho ni yo ogidwar kala ma yellow kia nini koro aparo nitiere kaka negi beef be squad to ni giwacho ni siji ma kanyo to ni tuomruok nobedo matin ko security momiyo ne gibayo tiagas araka but ok apar en wach mar bayo gik moko ne momiyo ne ginotimre aparo ni pod wan chien matin Cleo in terms of security management nikech kata kirango kata game wano kirango nitiere gimoro mane club okelo office no kelo ma e-ticketing to e-ticketing ni en idhi tima kumana nating'o nyaka ID ka expect no nego beni sama Simba nyiso tadhi golo ni mondo gi verify en mane gin ka giseno message koro what of ka nini ka oro message no ne ji apar ineno koro nitiere joma bende no biro bende mabiro mondo mi one bas manyien to jomoko bende no biro ni madabi ineno to gimarach mogik ni chieng'no kana neno nyaka jorachar no pongo pap ne nie pap jorabuon no nie pap moingowa kendo nyao gino miya neno ni kara wansani koro namba 4 in terms of following no ni FC Sani mbele Sabana Muranga Sales kora Gor Mahia namba 4 nikech kirango side no te nyaka malo kuja pap no pong to gi majora bwana kana wuok na nanu juma na dok moro mopogore okawinje gara ni bwana pira nyae gina nada yani ang'o notimore koro nitiere onego benu waketo yo moro maber kendo ma this is a lesson to study aboard nitiere onego gichak keto cameras security onego beni gichako keto maber mondo mi otiek wach mar organism ni haya koro moge jwang gino weche mage mapontiere kar kae ote madonjo kar kae chieng' Emmanuel wacho ni wabiro donjo kaka fans mar team moro no then wa support Gor ka gidagi ni kiparonje kanyo wacho ni fans no timo marach mano bere kote record weche gi mago mag koko mawuok e kinde ma tuke dhi nyime Isaac Odeny bende wacho ni kako wacho mano bende koro kiwacho ni mafans no dhi marach to bende korito mi mana yang en ang'o matimore e timbewa mano ka wantiere kar kae nyakoro mujang weche gi thothenya to mane ote mantiere kar kae ija mar adhula kichopo kacha mondo mi isir tim mari magocho timatima mano mokeli kanyo tekete ka sire ka diponi ni gi ng'ur moro amora ma nitiere apisi mag FKF in kaka jahera mar adhula inyalo chwalo ng'uru mari kar kanyo nitie okenge mopogore opogore minyalo kaw e kinde go mineno ka gima tugo okota e yo moro makare gola duondi to kik ikaw gimoro ma bende nyalo hinyo jahera machielo mar adhula kachiel koda ka jotugo referee kachiel koda ka jotend club ma bende dhi kacha mondo misir dakika 30 tok saa achiel wadhi e thuolo machielo kang machielo warangane Rising Starlets nyakora moge jwang koro nyaka sani gidong pachuka mage tuke go mago mag World Cup qualifiers mago mag under 20 nyaka sani kerango gi nyakora moge jwang ne girakore kod team no mano mar Cameroon tielo diriyo mano ka gintiere Cameroon moro bichako duogo pacho kae ang'e maber ni ma en team moro ma bende osebedo ka moro oganda mathoth ahinya to kata kamano ne ang'e maber kama
kocha mano mar Rising Starlets bende ne ikore ne bedo e yo machalo nade ma en tugo ma bende nyakora Ramogi Jwang ang'ena ang'wa yudo thuolo kata mana mono mi wanene kaka gintiere kanyo kaka ne gitugo ten buok ni mar ntiere jotugo madhi aboro mane nitie tim manogo Angola cha ma bende koro ne okotugo mano e tugo mane otimre Cameroon gi mano otimore Nairobi nikech gitimo penj margi mago mag KCSE kade poni gintiere dwana duoko mopogore kosoyo ang'eni mae pogruok mar paro mane nitie kar kae juma mokalo ang'eni Ibra ne wacho ni squad mane neno kata ka ntiere training Kasarani opogore ahinya gi squad mane neno kar kae to nodhi bedo mapek ne Rising Starlets tani korero gidong pacho Cameroon sudo. Aparo ni kane wan kae mogik nanyisi ni sani nyithindo dhi timo penj to Coach Odemba dhi bedo gi tich matek ahinya nikech kana ng'iyo training to nayudo ken gi nyithindo moko mopogore lakini kana temo luwo tayudo ni nyithindo 7 ma bang'e to nayudo information gin kara nyithindo madhi 9 matimo penj mar KCSE koro en challenge maduong' ahinya nikech ing'eni kisekoso players 3 team ni mokwongo first 11 koro obedo ga challenge nikech mondo mi joma nyien madonjo gi obiyo kama mobede system madonj gi jowadgi okawo ga time matin koro nang'eyo an kod gi hopes ineno kata ka nologi to kologi kuom nono ne gitemo magiyudo bepe moko 2 kanyo to ne gitemo manyo gimoro gin jok ma kanie pap tineno ni adiera ntiere gima gidwaro gin igan gidwaro ni mae game manyaka wawin ma game manyaka watim kamae koro gipogre gi jowa ma chuo man malo kacha anyalo wacho kamano nikech king'iyo duoko ma ka gigoyo mpira kawuono ka gigoyo kiny yudo ka duoko ma gibiro go pile ijahera mar adhula kama intiere inyalo gombo dhi neno iwachie ni mpichwa machuoni osetamre matin wadhiane mar nyidendi kidogo koro mane gine mane Coach Odemba nigo lakini Coach Odemba osebedo katimo tich maber to kuom duoko manyodonjo no an anyalo wacho ni Coach Odemba nyotemo e yore te manye ginyalo to nokobedo kaka nodwaro wacho ni mage weche ma ntie ka mabende nyabedo ka tucho kule mopogore opogore to Cleo ntiere gimoro ma adwa mulo kapok mi thuolo idhi mbele appointing emonego bed ni kawo full responsibility kuom tulo moro manyotimore ni keche samo appoint referee ong'eyo maber ni game ni opek machalo nade game ni oyot machalo nade koro appointing mar referees mar game ma Murang'a Seal kod Gor Mahia en be onego kete piny owach kode gimomiyo nyotimo mano kech referee cha ok en qualified mar handle KPL erokamano ahinya kuom pach mano pach kocha nyakora Ramogi Jwang osebede pap kendo winje e yo makare tuke mag Rising Starlets makoro bende dong pacho de wachang'o TM kato bang'e wadhi ane okang' machielo waranga ne winjo ni chuo man malo kata gik magigoyo wakia rang mawinja ni ka wachopo kanyo ane kata kitugo mane go gi Gabon leo mana ka nini ajiwo kama baba yao wacho adira dier Coach Ademba osetemo kendo osemiya moral kata mana ka wacho seche moko mag chuore kora boeka nyiri otemo sana kendo nyaka ne federation idonji aparo ni Petrat temo sana jalup president otemo sana kor kanyiri kendo gima mora ni kata nitiere apani under 15 manyo chako yier kendo naneno komimna nyako emanyo mi coach to mane gima nyocha atemo ka wacho kani onego wami nyiwage nafas mar coaching nikech kapo ni tugo to bendo bedo ni yawa an ba dwana bed kaka Coach Ademba gima Ademba osetimo gi gima iluongo ni Firat osetimo gin gik ma en match gilu en gik mopogore pigi ma auto opogore nikech kirodo ni first 11 mari ji ochikonge tinyalo dhi mi contain jogo ineno ka team moro nyola 14 to wan okolo 14 to maka nyithindo mapod tindo kendo nyithindo ma nyiri en na puoch gi pak kuom gimanya gitemo even though
mpira ka tidwaro mana loch but gitemo in terms of kirango kaka wan to gima nyotimre na kocha Demba nyotemo sana kendo ang'eyo ni ka nyiri kabro duogo nyithindo kabro duogo madonj ang'e no odhi yudo talent ma kendo odhi rwake senior marge senior osebedo timo maber koro aparo ni en gima ber nyobo lowa lakini okolowa yo marach hapa ni kata jo era mag adhula bende elewa ni magi nyithindo manyiri gidhi timo penj to gembe nitiere to podo Ademba ineno ka Ademba nyochako oyudo jomo chako yudo manyien moko kucha lakini ka gichag lo kendo gonde ariyo mano nyisi nitiere gimoro kanyo within a short time okelo gigo to gidhi Cameroon to ka giwuok Cameroon gichopo ka ndalo moko adek to nitiere gima gifwenyo ni nok otimre maber to gi fix immediately mag yudo gonde ariyo mano is a plus to the team kendo wago mana erokamano ne kanya nyalo go ne erokamano federation kuom chungi tigine manyiri korka chuota ng'ena no wach bang'e ando obaga ga chakre chon to aparo ni korka nyidendi koni aparo ni gimoro nitie mana wacho ni kae aparo ni deep state poko donjo kuom nyidendi wagi ni Ibra nyaka gochi Willis nyaka gochi Cleo nyaka gochi mana paro ni poko donjo kuom nyiri momiyo yudo ka wayudo results ma wadwaro mano e gima timre mana ng'eni bedo chiegni ni masani biro kwa lose kanyo koro Ramogi Jwang wadhi ane Harambee Stars ne koro Ramogi Jwang dakika osoromo kanyo 39 tok sachiel ang'eni koro thuolo modong' ma dakika 15 e wiye ka wadaranga kata mondo mi kang watieke to kaka wanene chako tel kanyo kod Victor Tieno Juma sani koro Ramogi Jwang Harambee Stars ne ogocho kod Gabon kawuono gigocho e pinyno mano mar Ivory Coast gidhi bedo kacha Abidjan kendo nyaka sani